Machiegni kendo, familia moro e gweng' ma Kiamabundu, Nyaribari Chache, kaunti ma Kisii ywago ratiro tok achiel kuomgi ne monj kod jopiny mane chich ni ne en jakuo. Kevin Nyamweya wacho ni ne odhi duong'o ka jirani mane oyudo onge e odno kapok jogweng' ne opor kuome ka gichich ni en jakuo. Familiano ne ogoyo lipot ka obila ma Kisii tok ne yudo hinyruok maricho. Ruoth ma Kiamabundu John Opande oyango monjno kendo nonro osechak tim e wi wachno. Sasa mi mtoto wangu hajawahi ibia mtu. Mtoto wangu ni mwanafunzi, amefanya form 4 this year, last year. Sasa mimi ninaomba haki ya mtoto wangu itendeke. Sijaona tangu siku hiyo hata step yoyote yenye imechukuliwa. Ninaomba haki kwa mtoto wangu. Tunapiga asanti kwa yule chief ambaye alireact within time akasaidia uhai wa mtoto. Lakini tunaomba serikali, more particularly the county commander of Kisii, hawa jamaa wote ambao walikuwa wanashirikiana kuchapa huyu kijana wakuwa arrested na wakuwa charged in the court of law. Akaanza kutoa marafiki zake kwa ploti, wakaanza kunichapa na makebo na panga, wakisema mimi ni mwizi. Hao wote washikwa, wafunzwe adabu kwa sababu mimi sijaibia mtu yoyote.